Odhiambo machielo Ramogi marwaki ni machiegni weche manyien mag duol. Odiechieng' mar tich ariyo tarik 23 dwe mar 5 2023 wan gi mathoth moiko ni odhiambo ni kotenre kod weche mabende dhi nyime e pacho ka ma oting'o wach mar amen mar lalo telo manitiere e kinda kind jotelo mag duond bura mar Jubilee. Weche mag siasa e tend kaunti ma Siaya bende Ramogi gin mako kuom weche ma waiko ni kaka kawuono gai mar ODM Raila Odinga ne nitiere gwenge ma Siaya, kama bende weche ma omulore e romono en weche motenore kod pogruok e kind gavana mar kaunti ma Siaya James Bob Agrirengo koda jalupne William Oduol. Wan kod magi Ramogi to kod mamoko mathoth bende ma waiko ni e duol odhiambo ma kawuono e tielo mokwongo ka tielo mar ariyo biro bedo twak. Mokwongo wayud thund weche. Cases mawan go duto te sani koro sechopo 73. We have lost unfortunately one patient. Ng'ata chielo tho e kaunti ma Homa Bay banga motuo nyaldiema masani medo landore moko kuom gwenge mag kaunti no. Ywaruok ochiwo chieng' e duond bura mar Jubilee ka jandik duond buche koro yango ni Jeremia Kioni kod David Murathe ne osethich oko e tend duond bura no. This is an odd application of excise taxes because excise taxes typically don't apply to food. Jolonyi weche chumi yango ni moko kuom osuru ma sirkal chano jo Kenya en ataro mar katiba. Inyalo tudri kodwa nambari 3600 kata bende nyalo luwo weche manyien gi ka idhi e YouTube mar Ramogi TV kata e Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Bende weche manyien gi Ramogi nyalo luwo ka opo ni ibeda achiel kuom jogo ma follow Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Ibero dogi ka bende waketo ni kanyo achiel kachiel kendo nyalo luwo gi jaloko mara odiechieng' kar odhiambo ma kawuono Ramogi iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati machiegni. Ywaruok mar laro telo e duond bura mar Jubilee medo jiwore ka koro to kao kang machielo bang' jandik duond buche siasa yango ni Jeremia Kioni, David Murathe kod Kagwe Gichoi ne osegol e tend duond bura mar Jubilee. Kweth mar Kanini Kega kod Lange bende podoramo ni gin ema gitelo kata obedo ni Jeremia Kioni ochwalo ng'ur mare e doho. Ndala chiel bang' duond bura mar Jubilee kotele kod manen jatend piny Uhuru Kenyatta bagoromo maduong' mar jokanyo mag duond burano kendo ng'ado mar riembo kweth magikoni obalo koting'o jaod bura mar Yala Kanini Kega kod jaod bura mogwel Sabina Chege amen e duond bura mar Jubilee ochako mako para machielo. Gwenyruok e weche koro neno e apisi ma ochung'ne ndiko duond buche siasa e Thurka. E kinde ma kweth motelnegi kod Jeremia Kioni oramo ni gin ema gin kod teko mar tayo duond bura mar Jubilee koting'o luongo bura mar jokanyo kendo ng'ado kaka itayo duond burano. Kweth motelnegi kod Kanini Kega bende chal kama ne osedhi ma oduo wi pi ne Kioni ka jandik duond buche mag siasa. Maling'ling lieko ni kinde mane Jeremia Kioni otero boke ne jandik duond buche siasa manyiso kaka romo margi mawuok tich jumani nobedo. Ne oyudo ni kweth mar Kanini Kega ne osendiko ne apis mar jandik buche siasa ni Jeremia Kioni kod jotelo mamoko masire lwedo e duond bura mar Jubilee ne osethich oko e kombe mag tend Jubilee. Ma en kata obedo ni achiel kuom gik manitie oboke mane Kioni otero ne jandik duond buche siasa en ni Kanini Kega kod Sabina Chege nyote choko kaka jokanyo mag duond bura mar Jubilee kendo lemo manopod negi bende omagi. E seche malwenj laro tend Jubilee otedore e apis jandik duond buche siasa ka duol makelo theke wi gwandruok ma omako duond buche mag siasa ma idendo ni Political Parties Dispute Tribunal bende wach tend Jubilee kele liet. Kioni omako bura ne duond bura mar Jubilee, apis jandik duond buche siasa kod josiasa mamoko e duond burano ka oseyo kweth mar Kanini Kega kuom ne temo gole kom
kaka jagoro maduong' mar Jubilee. Kaluwore kod duol makelo thek e duond buche mag siasa, chik koro gigolo machungo paro mora mar golo Jeremiah Kioni e kom nyaka bi winji mang'ad weche ma otenre kod larruok e kind jotelo mantiere duond bura mar Jubilee tarik 31 dwe mar abich mar higani. George Bati, Ramogi TV. Wadhi nyime nyaka Ramogi koro wadonje weche motenre kod siasa e gwenge ma Siaya kocha. Gai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ubogo mar kawo okang' mager ne jandik duond buche siasa Anderitu poni ok opodho lokruok mane duond bura mar Jubilee oketo odiechieng' manyoro. Raila sayo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore e tije mag duond buche e kinde ma gavana ma Busia Paul Otuoma ochiwore mar tieko gwandruok e kind James Orengo kod jalupne William Oduol. Chris Owino nigi ler mar wachni. Thuolo machuok kende bang' apisi ma jandik duond buche e pacho kae Anderitu wito oko lokruok mane otim kod duond bura mar Jubilee odiechieng' manyoro, ogai mar Azimio Raila Odinga ogolo duonde. Ka oloso e ute chung' od bura mag Gem, Alego, Usonga kod Budalangi, Raila obwogo mar kawo okang' mager ne apisi mar Anderitu poni ok opodho lokruok makamago. To move with speed and register the new officials of Jubilee Party. Failure to which there will be consequences. Raila ma oten e limbeno kod gavana ma Siaya James Orengo, nyawadgi ma Busia Paul Otuoma kod jotelo mamoko ogolo sie mager ne piny owacho mar Kenya Kwanza kuom donjore kod duond buche manie riwruok mar Azimio. We will not accept interference by the government in the running of affairs of parties that are in an Azimio coalition. Gavana ma Siaya James Agri Orengo kuom thuolo mokwongo ogolo duonde e wi ywaruok manie kinde kod jalupne William Oduol. Orengo onyiero weche moduol osebedo ka wacho ni en manomiyo Orengo oyudo loch e yiero mokalo, ka olero ni Raila Odinga ema ne okonye bedo jaloch ma ok Oduol. Aning'e ringa manomiyo bedo gavana maluoro seche te en Raila Molo. En Raila Molo. Nyithindo moko matin here. Wan wasedil gi jok madongo dongo. Kata go sirikal piny ndalo Moi. Kata ndalo Kenyatta. Emomiyo anadwa wacho ni wanonge matatizo mora wan dongruok modwa kele Alego, Usonga. Korka kore, gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma ochiwore mar keto winjruok e kind Oduol kod Orengo, ka bende okwayo William Oduol mondo mi Orengo luor ka achiel gi miye thuolo mar tiyo ne jodak ma Siaya. Ng'ata moyier otitije kamano. Gavana otitije, deputy governor otitije, senator otitije, wabunge be otitije kamano. Na wacho nyoro ni Siaya ka okwadwa e koko. Nikech Siaya ka must be the example to the rest of the country. Because area county mar baba Raila Amolo. Na governor ni governor. Ni governor ni deputy governor. Uwezi kuwa deputy ujifanye wewe ni governor. Hiyo maneno tunaelewana. So mimi mkinikubalia, kwa sababu kwa jirani yako ikiwa moto, si lazima uende ujaribu kuzima. So mmenikubalia nikuje hapa niongee na ndugu zangu. Jo od bura ochiko makaluo mane oromo kod jatend piny William Ruto e chak higani bende oyudore kama diny ka isayogi kuom ndhogo jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Dala chiel kende bang' moko kuom MCAs mag od bura mar kaunti ma Siaya bwogo chwalo bura mar thiche oko e apisi, jalup gavana mar kaunti ma Siaya William Oduol ochung' kar tiende kendo nyiero wach makamano ka othiano ni ok bibwoge kod ng'ata. E twak mare kod Ramogi TV, Oduol bende onyiso jatend kweth manok e od bura maduong' Opiyo Wandayi ni onge kod ratiro mar nyise mondo mi ogwe tao, ka wacho ni en ema ne okonyo James Orengo yudo kom mar gavana kendo ok obi gwe tao. Oduol bende ok orwako lipot mar od bura mar Siaya e wi weche mag mibadhi mane opedho e nyimgi dwe achiel mokalo ka osingo mar dhi e doho kata duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC. Pod awacho odiechieng' alanga ni ikwalo Siaya kendo kwalre to nyicha tero evidence. Wan gi options mang'eny. Anyalo tero gigi ka EACC kata ka DCI
katika committee ma devolution mar Senate. Koro jo assembly par ni macha igiko. Wanda yone gongene anoko gwela. Mani sirikal mwaloso gorengo. Samanua dhi campaign korengo yera gumbo nen kod 78% orengo ne 17. Ma watiyo matek buya ka wayombo gumbo. Koro mani sirikanda article 180 subsection 6 wacho ne governor kod deputy iyiero gi karachiel. Koro sama gwetao orengo bendo gwetao. Kopo no wandai kata ngata paro nabro resign nabro gwetao. Gingi kod deputy governor marige maen William Oduol higni 4 modongi. Odhi nyime nyako Ramogi koro wadonje motende gi weche mag Kenya Kwanza kod weche mag omenda ma imedo e budget kata madhongere no finance bill. Jatend piny Kenya William Ruto okone jo siasa mag Kenya Kwanza mondo mi osir paro mar meto mag osuru e budget manyien e hik omenda 2023-2024. Ma wacho e romo mar jokanyo mar kweth mar Kenya Kwanza manobagi kawuono e par jot mar jatend piny Kenya. Romo mar loso ewi weche buora ma otudore gi chenro mag chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen mage. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mathoth. Ne en romo mane okelo kanyakla jokanyo mag riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Romo mane obagi kar jot mar jatend piny Kenya e Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kwayo jood bura mag Kenya Kwanza mondo mi okadh paro mar chik maloso ewi osuru ma igeto e budget mar omenda mar 2023-2024. Owacho ni mano e yo madhi konyo piny owacho e chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Ruto wacho ni piny owacho ni kod paro mar loko kiwango mar gowi ma piny Kenya nyalo kwayo kendo mondo mi oketo bede mana kaluwore kod chal mar uchumi mar piny Kenya. Jatend piny bende ogolo chik mondo mi rangi kendo duoki piny nengo mar gedo mar udi manengogi ogonyore pacho ka. Kabende ne ochiko jotelo matayo chenro ni oti kanyakla kod kuonde tiegruok mapacho kaka yorno maduoko piny nengo mar chenro no. Ruto bende osingo mar medo kwan omenda ma iketo tenge agulu mar NGCDF mabiro konyo e tayo chenro mag pidho yien e kor gwenge kaka yorno mar kedo kod kethruok mar kor lwasi kendo medo atamalo mar yien e gwenge mathurka. Jatend piny Kenya owacho ni oketo siniani mar neno ni singo manomiyo oganda jo Kenya ochopo kare kar kendo onywando yore manyasani mag mbui e chenro mag piny owacho. We are running this government together, you from the legislature and the rest of us from the invited you this morning. So it is a collabo of sorts that we are working together. And that is why it is necessary to continuously share ideas and so that we can be of the same mind and we can all, so to speak, read from the same script. Ken Muga, Ramogi TV. Wadhi nyime. Riwruog jotije manitie mbalariany ma Mombasa oseyo paro mar chik mar omenda mageto jugo gi kwana tamalo 3 kowuok e osachgi e siro chenro mar gero udi manengogi yote pajoka. E twak margi gi jofwamb weche, riwruogno mar jotije midendo ni UASU kotelni kod jagoro margi Joseo Dalo koni singo manyicha ne ochiwnegi bang' timo winjruok midendo ni CBA higa 2017 pok ochopo nyaka sani, omiyo litnegi kapod idwa ng'adgi osuru ewi osachgi. Giywak ni thothgi osekawo gope bengi ma onge osara malong'o ma giyudo, omiyo giywak ni kadiponi okadh chik ma ochuoga ma juogogi kwan atamalo 3 mar osara margi, to mano dhi hinyo thothgi ma pod chulo gope mag hola magikawo e bengi. Maisha imekuwa ngumu. Mbona rais vile alikuwa anazunguka akisema kwamba yeye ni mtu wa watu wale wa chini, mbona asiinue wale wa chini kwanza alafu ndo maneno ya kukata baadaye? Mbona siongelee kuhusu CBA ambazo ziko huko? Sasa hii tuna negotiate CBA ya 2017-2021 ambayo ilipita kitambo na haijakamilika. Mbona sikamilishe hizo ili tukajihisi na sisi tuko kweli kwa serikali ambayo ilisema kwamba inapigania maslahi ya wafanyikazi wale wa chini, yani wale wa chochoni. Wajua hata ukitaka nyumba yako isimame vizuri pia na jamii yako, familia yako, unaketisha familia yako kwa nyumba. Tuambie jamani tuko na ABCD. Au kama unakuja tu hivyo abruptly, unaingilia tu malengo ya mtu ambaye hata mwenye hajakalia na kuifikiria, unaingilia tu kwa mistake yako unaikata. Aliingilia kwa NHIF, tukavumilia. Akaangalia NSSF, tukavumilia. Sasa ameingilia tu 3%. Hiyo hatutakubali. Hao mapunda sahi wamechoka.
Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag duol kaw yweyo mare mokwongo gi sani puonj gi pak ne in mikete Ramogi TV pod amedo mana jiwi mondo mi imed ndiko na Kemi Apache kaw tende gi weche manyien ma wakelo ni gi sani. Namba wa ma inyalo tudrigo kodwa en 30600 no namba mar ote machuok kata dhok manyasani dendo ni SMS kata bende inyalo loso kodwa kokalo Twitter handle marwa @Ramogi TV KE kata bende kidhi YouTube kanyo nyalo ng'iyo weche manyien to bende ndiko ote mari kotenre kod mago momako wagi kata miwinjo madier mondo mi gole paro. Nyako Ramogi yena mondo wakaw yweyo gi sani. Yweyo marwa mokwongo ka waduogo pod wan gi mathoth koting'o weche mag nyaldiema ma bende chendo e gwenge mag Homa Bay gi sani. Kik idhi mabor, med mana ketika. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yakubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Ubako magili kupatiana story na to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Aparo ni nyako ni podo chich koda. Biro chuno ni anabede motanga hinya ka. Odiochieng' ma kawuono anabiro ng'eyo kuma inidhie gotieno sani. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'eyo adiera mari te. Yeye doli, koro osefwenyo gimoro amora ma initimo. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Machigni kendo nyako Ramogi wadhi nyime gi weche manyien koro wadonje mana nyisi kapok wadhi yweyo wach mar nyaldiema bende koro chendo e gwenge mamoko Homa Bay kocha. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyango ni tuo mar nyaldiema osenego ng'at achiel nyaka gi thuolo ni kala nyaka mancha tuono moji e kaunti ma Homa Bay ka ji mamoko maromo 73 bende pod yudo thieth bang' gamo tuono e boma Masindo e kar chung' od bura ma Suba South. Jafwambo marwa ma Homa Bay Alia Beach miyowa ler mar wachni.
Tuo mar nyaldiema ne omuoche boma Masindo e kachuru bura ma Suba South kod gwenge ma oluwore juma mokalo kendo nyaka sani pod omedo landore. Kaluwore gi migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay, boma Masindo kod moko kuom dho wedhe ma oluwore ema tuono osebedo ka landore. Chief officer e migawo mar thieth e kaunti no Laktar Kevin Osuri oyango ni nyathi ma jahigni 7 ma wuok e dhoot ma Wadiang'a nyaldiema osenego ka ji mamoko 73 be tuono osemako kendo gidhi nyime gi yudo thieth. Pod wan gi tuo mar kolera Homa Bay County kabisa Suba South Sindo. To kawuono odiochieng' ma kawuono tarik 23 dwe mar 5 cases ma wan go duto te sani koro osechopo 73 ma gotieno ma wachiw kawuono ni wan gi cases 4 ma jotuo mokel gotieno. We have lost unfortunately one patient. By the time mane ichopo kode hospital no chopo kode koleo kabisa ka koro no hingore kabisa nikech en ka tuo ni nogoe to no dhi hospital. Kaka yoro thiro landruok tuo mar nyaldiema e Sindo kod alwora mare, migawo mar thieth bende olando ni giseloro kuonde mag chiemo e boma no kod chungo wach chiemo e liete ka okenge ma opogore bende gimedo keto mar duoko chien landruok tuo no. To watiyo gi migawo mopogore opogore nyaka provincial administration, wan gi chief, assistant chief, beach management units, joma tiyo biashara mopogore opogore e Sindo mondo wakonyre wachni. Waseloro nyaka kuonde mag chiemo, tende matindo tindo, vibanda kod kuonde ma deal gi chiemo ma dhano chamo. Kendo bende watiyo gi community health workers magwa Nyamrerwa ni mondo wa make sure ni udi ka udi pi mimodhogo, pi mitedogo en pi maler, kendo wachiwo nyaka tablet. Liel bende koro waban chiemo e liel, lakini wamedo jiwo jowa nigi observe measures ma waketo. E seche ma tuo mar nyaldiema medo landore Sindo, jopiny e kaunti ma Homa Bay medo kwa mondo bed motang' kendo girit ler mar konyo duoko piny landruok tuo no. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mauktine jopuonjre 100 mag skund sekondar mar yawuoyi mar Ramogi ochwal e osiptal ma Migori Referral bang' muoche mar athung'a mager mong'ere kaka influenza. Japuonj maduong' mar skundno Erastus Nyagwa okone athung'ano osemiyo jopuonjre 2 noketi osiptal ma Ombo kama gidhi nyime gi yude thieth. Nyagwa osingo ni gitimo mar kar tekregi mar neno ni gikedo kod athung'ano kaka rito ler mar kuonde nindo kod kama jopuonjrego somoe ka okwayo tend sikunde mamoko mondo mi obed akicha mar neno ni gigeng'o muoch mar athung'ano e sikundegi. On Sunday, we had about 10 cases of students with flu and had cough. One of them is a sickler, so that one we had to take home because of his condition. We invited the parent and the parent took him home. So yesterday we saw the number surging. We had to take about 98 students to various medical facilities because we realized that our immediate facility would not be able to manage the 98. As you are aware that there is an outbreak of influenza as a viral. That's why we had to take note of the precautions that we can do. Ramogi kapo kwa dhi weche mamoko bende daer mondo mi apenji ni to ini wuon king'iyo ge sani weche mag thieth winjo ka koro weche mag tuo nyaldiema omuoche gwenge ma Homa Bay to joma lose gin jotelo ma oyiere kaunti ma Homa Bay mondo ochung'ne weche mag thieth. Winjo kanyo kapisa mochung'ne weche mag thieth Kevin Osuri daktari oloso kanyo motegno kuom okenge ma giseketo. Ka bende winjo ka wach mar athung'a mar influenza ma bende omuoche gwenge ma Migori ahinya to e skund yawuoyi mar Ramogi ma bende jopuonjre oseter mondo oyud thieth. Gin bende gimedo keto okenge makare osiptende ma kaunti mondo neni tuoche gi ok okelo midhiero ne jopuonjrego. Nyakwa Ramogi e twak ma bende dhi ta kod Trevor Mbija
penjo en ni midhiero makoro mako sekta mar weche mag thieth owinjo bed ni timo nade, nikech nitiere sirikal mamalo kata piny owacho mamalo dwani mondo duok weche mag thieth e lwet sirikal mamalo, to mag counties bende oramo ni pesa ema ok chopnegi e yo makare mondo gitaa kaka dwarore weche mag thieth, emomiyo samoro gibedo kod chochni maka kod kacha. In iwuon kaka japiny iparo nade ma dhi bire twak? Inyalo oro ote mari kotende kod wachni bende kokalo e namba 3600 mondo samang Trevor Mbija chako twak kod Dabji Atela, jagoro maduong' mar KMPDU, to ibedo kod thuolo mar in bende pachi owinji. Ka were kod mago koro wadoge mago motende kod weche mag twak mar kelo winjruok e kind piny owacho kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Twak e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya kod Kenya Kwanza ogore Luanda, kendo bang' kweth ariyogo pogore e paro e moko kuom dwaro ma owinjo bende gitwakie. Yangore ni pogruok oneno korka wach chugo duol ma ochung'ne weche mag yiero kod keyo pacho ka IEBC, kendo Azimio ochungo twak kuom thuolo mar juma achiel ka giseyo Kenya Kwanza ni oketo nyawo e twak e wi wachno. Refusal to concede to any of these interim measures, which look logical to us, means then that we have irreconcilable difference on a fundamental issue. And we've chosen to invoke Article 37. We've already done the notice as the co-chair, suspending these talks for 7 days, until and unless our principles or ourselves, we might then reach a different conclusion. Kwanza, we are more than ready and willing, first and foremost, to take up the issue of IEBC, because this country is operating as we speak without an electoral body, and there is no way this can go on for too long.